grade 6 KPSEA kod mano mar klas 8 KCPE maduto chakore juma manyien. Tuo mar Ebola medo nyoro piny libamba ma Uganda kakoro giloro skunde apoya ka kaunti ma Siaya bendo chako tiego apisa mag ute mag thieth mage ewi kaka inyalo ga landruok mar tuono. Machiegni janeno nyinga Milton Ochieng. Sikunde kod jopuonjre timo ikruok mogik ne penj mar grade 6 kod mano mar klas 8 machakore juma manyien. Maeri en okang' mokwongo mitime penj mar grade 6 mar KPSEA. Mae kaka ikruok chale skunde mopogore opogore pachoka. I'm in grade 6 and I'm so happy today that we're doing rehearsal. And I'm waiting forward for this KPSEA exam because I know that we're going to pass it with flying colors. Nashukuru kwamba nashukuru walimu wameandaa watoto vya kutosha na matumaini kwamba japokuwa tuko na changamoto lakini watoto wetu wanaenda kufanya vizuri. Japokuwa kwamba wanafunzi shida imekuwa kwa KPSEA grade 6 hawana index numbers. Sasa imebidi kwamba walimu wapange watoto kulingana na alphabetical order, kwamba watoto wamepangwa kulingana na majina yao, sio kama class 8. Lakini yote tunaomba kwamba wanafunzi wamejiandaa vya kutosha. Hata vile mnaona rehearsal inaendelea na wako imara. Changamoto ya pili ambayo tunatarajia itakuweko ni kwamba hii mtihani kwanza inaanza wakati mmoja, KCP na KPSEA zinaanza pamoja. Lakini wakati wa kumalizika, KPSEA inatangulia kumalizika karibu 1 hour earlier than class 8. Sasa itabidi kwamba tuwafunze watoto milioni mbalimbali ya kengele ili KPSEA wakisikia hii wajue kwamba ni yao. Class 8 wakisikia hii wajue ni yao. Piny owacho mar kaunti ma Siaya koluwore gi migawo mare mar thieth sani koro chako chenro mar tiego jotich mag ute mag thieth e kauntino ewi yore mag landruok midhusi mar Ebola ma sani ogo tach e piny libamba ma Uganda. Lipot wacho ni jopuonjre 8 nyowito ngimagi kaluwore kod tuono. Gino makoro miyo piny Uganda oloro skunde mag jumbe 2 motelo ne chenro mar loro skunde manoiki motelo. Kaluwore kod apisa mochune weche mag thieth e kauntino Jojo Ugo, chenro mar tiego jogo matiyo ute mag thieth nochakore juma mokalo ka apisago ipuonjo ewi fwenyo, thiedho kendo gayo landruok mar midhusi mar Ebola. Ichano timo chenrono nyaka sub counties duto e kaunti ma Siaya, koganda pod ikwayo mondo med beda kicha ne tuono kaluwore gi We are obliged to remind our healthcare workers to observe IPC practices in the healthcare settings to avoid disease transmission from the healthcare worker to the patient and also to the caretakers of the patients. This program is courtesy of the World Bank through the THS program. Though the disease currently is not with us, but as usual, we need to keep our healthcare workers on toes so that they are ready to handle the disease in as far as IPC matters are concerned. Jolony weche mag chiemo makare e kaunti ma Embu ogolo ywak ewi thirno mar nyithindo mantiere kind higni 2 kod higni 5 kaluwore kod nong'no. Kaluwore kod nonro mar Kenya Demographic Health Survey manotime higa mar 2014, kwan mar nyithindo manoyudi kod thirno nochung' e atamalo 26.8 e kauntino. Nonro no bende nyiso ni dhero mipimo king'iyo bor nyathi kod dende ni atamalo 3, kabedo ni pek mar del mani piny moloyo kaka owinjore ni atamalo 11. Jolony weche mag thieth go koro wacho ni ponono ni resruok ok oyudore mapiyo, kauntino koro nyalo biro bedo kod nyithindo ma ok nyal dago ngimagi maber e weche mag somo kod tije makare. Hospitali zimefunguliwa, madaktari wapo. Kwa hivyo tukikosa kama wazazi kukuja kwa hospitalini, hatujasaidia daktari. Hizi services ambazo ziko kwa hospitali, sisi kama wazazi
tunafaa kukubali tukuje hospitalini. Vile nilikuwa nimesema, ukiwa mjamzito kuja hospitali, leta mtoto apate chanjo yake, leta mtoto apatiwe vitamin A, ndio uweze kuangalia. Hata ukipeleka huyu mtoto shule, unajua mambo ya afya umezingatia kabisa. Kwa hivyo wazazi, tulete watoto hospitalini, na hata tukileta hospitalini, tushirikiane na daktari. Yale mawaidha tunapewa na daktari pale hospitalini. Najua kuna traditional way, na hiyo traditional tunasema tuiwache kando. Tuzingatie mambo ya afya vile daktari anatuambia. Counties moluoro nam Lolwe timo ikruok makare matiyo gi thuolo matimo ohala e bwo pinje mag Afrika maonge obadho mora mora mikelo gi weche mag visa. Maeri timore kokalo kuom tiego rowere gi mine weche mag ohala kod omenda, kendo miyo gi sir mar omenda maromo Sh300 ng'ato ka ng'ato maneno ni gitiyo gi thuolono e yo makare. Romono noyuore gi jalup jambetre mar piny Ingereza manosingo siro kenge mag medo bero weche mag ohala e kind counties moluoro nam Lolwe to kod pinje mag Afrika, ahinya te kind mine kod rowere. Wangi yore adek mwa support go SMEs through knowledge capital, social gi financial. Koro gimatimo kani en part of social capital. Makoro wa tudo ji gi investors gi stakeholders moko ma gin interested e gero businesses kadhi mbele. So in terms of a financial capital, wakonyo gi yudo pesa from banks, wakonyo gi be yudo pesa from investors directly. Through a process belonging to investor readiness and tiegruok moro ma olos specifically mar supporting businesses mar raising pesa. Event motimoni en mar miyo jobed creative and innovative mondo gimany problems ma ginyalo turn into business kuonde ma gintiere. Koro we look into getting 15 innovators in the region mondo koro Winam Capital kachiel gi partners moko nyalo tero gi e training as acceleration training kasto gibodhi mbele asto wabo miyo gi pesa. We're very, very proud that we also have developed a network of business angels, again through the UK Kenya Tech Hub. And what they're doing is really bringing in an additional way of financing some of these really innovative ideas. So from very, very sort of basic low-level training for youth and for women and for micro firms to these much more sophisticated ways of funding, because we entirely agree that issue of skills development and that issue of access to finance are two of the biggest barriers. Bura mar winjo kwayo mar thicho oko commissioners 4 mag IBC manobalo kod duoko mag yiero matend odonjo odiechieng' mar 2 kawuono. Okil Kamaloka Geoffrey Langat ma en achiel kuom joma ne ochwalo kwayo mar golo oko Juliana Cherera kod kweth mare onyiso kamatino ni commissioners nyaka e apisi nyaka gol e apisi kuom temo loko chung' margi mar jogo ombulu bende. Ripotwa mar Chris Owino noyuore bura makamano kendo gi e thuolo ni odwa miyowa wach manitiere kanyo achiel kachiel. Chris Owino, kapo ni winja gi e thuolo ni inyalo nyisowa kata ketowa e ler ni bura ni ochomo kanye to ng'ano gi ng'ano kamoro ma osewinj dhogi. Erokamano Milton, mana kaka iselero ne nyakwara Ramogi ma en odiechieng' mar 2 e bura mane ochwal ne od bura mamalo kod kweth moko 4 mane dwaro ni commissioners 4 mag IBC mane othir kod duoko mar yiero matend piny mane oland kod jakom IBC Wafula Chebukati mobeno ng'ere ka Cherera 4 mondo othich oko e apisi e gino mane giwacho ni chung' margi e kinde lando duoko mag yiero matend piny ne odhi ataro kod chike matayo yiero kaachiel kod pen chik ma pacho kae. Chenro ni nochakore ayanga odiechieng' manyoro kama ne ntiere ywaruok mogundho e kind kweth mar Azimio kod Kenya Kwanza mane ochuno jo od bura mag Kenya Kwanza jo od bura mag Azimio wuok oko kendo balo ne bura makawuono makamano. Kata kawuono jo od bura mag Azimio
ne okoyuoro e romo makawuono ma odonjo odiochieng' mar ariyo kama okil Kamaloka Geoffrey Langat ma bende en achiel kuom jogo mane ochwalo kwayo mar mondo othich oko e apisi Cherera 4 ne ochopo e nyim JLAC mano komiti mar od bura mochung' ne weche mag chike kendo lero ne komiti no gigo ma omiyo oneno ni kweth ma Cherera onego wit oko kata onego bolgi oko e apisi. Kane oloso kata kane otwa koda komiti mar JLAC, Geoffrey Langat ma bende en okil Kamaloka ne owacho ni kaluwore kod weche mane Cherera 4 owacho e hotel ma Serena tarik 15 kod tarik 16 kama ne giwacho ni ok gisir duoko ma oland kod Wafula Chebukati. Ka bende ne gimedo wacho ni duoko mane oland kod Wafula Chebukati ne ohewo atamalo 100 mag kwan duto mag ombulu manyiso ni nitiere chochni e kwan mag ombulu ma ten piny, kendo ne giwacho ni kaluwore kod mano ok gisir duoko ma oland kod Wafula Chebukati tarik 15 dwe mar aboro higani. Giwacho ni weche mane owach kod kweth ma Cherera ne chal kod weche mane owach kod kweth mar Azimio ma bende ne owacho ni kwan mag ombulu ma tend piny koriw duto ne ohewo atamalo 100. Koro okil Kamaloka Geoffrey Langat ne nyiso komiti mar JLAC ni weche mag kweth ma Cherera ne chalre kod weche mag kweth mar Azimio manyiso ni ne gitiyo kanyakla e chenro mar kwano ombulu ma tend piny, kendo temo nyiso komiti mar JLAC ni duol matayo yiero pacho kae IBC onego bed ni chung kar kendgi ma ok ti kanyakla kod kweth moramora mar siasa, kendo wacho ni kalure ni weche mane kweth ma Cherera kod kweth mar Azimio wacho ne gin weche machal manyiso ne gitiyo kanyakla. Mar ariyo bende owacho ni kweth mar Cherera ne okwedo duoko mane oland kod duol mar IBC, kendo e kinde ma jakom IBC Wafula Chebukati Boya Molu kod commissioner machielo biro wuok e apisi dakwe IBC e lwet commissioners mane okwedo duoko mane ogol kod IBC, ka giwacho ni commissioners 4 gi kowegi to ginyalo ketho IBC nikech ne ogiyie kod duoko mane ogol kod IBC magidwa telone. Bende giwacho ni kalure kod neno mane ogol kod jakom IBC Wafula Chebukati doho mamalo mogik mane owacho ni kweth mar Cherera ne otemo kwayogi mondo gilok duoko mar yiero mar tend piny mondo gilando gai mar Azimio Raila Odinga ka jaloch, manyiso ne gitemo loko dwaro ma jopiny kata jogo ombulu 22.1 kendo kwayo komitino mondo yudgi kod ketho kendo omi thuolo jatend piny William Ruto thuolo mar loso aput moyedhe mar gologi apisi kuom tiyo marach kod apisi margi kaachiel kod dhi ataro kod pen chik. Kochopo seche mag midhiambo, komitino biro winjo jalo machielo ma iluongo ni Steve Owuor ma bende ne ochwalo kwayo mar mondo wit oko kweth ma Cherera 4 e apisi mare. Magi e weche madhi nyime od bura ka seche ni komitino odhi e yweyo matin. Ka giduogo wabiro miyo Ramogi ler mathoth e weche magwa ma midhiambo kaachiel kod weche magwa mag otieno. Koro aduoki achiel kachiel nyaka lwet jafwambo marwa Eric Owenga mogoyo tach e kaunti ma Nakuru boma ma Naivasha kama kweth mar Azimio governors mag Azimio timo romo. Eric Owenga, pap en mari Wuod Ugenya. Awinjo maler ahinya Wuod Ugenya wadwa Chris, kendo mana kaka iwacho no kowuok e od bura kanyo gie sani an Naivasha e magaa moro kuma koro ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga kaachiel kod nyangile mamoko mag Azimio kuma oting'o Kalonzo Musyoka, Mikai Martha Karua kod Wycliffe Oparanya mane gavana machon ma Kakamega gie sani gidhi nyime kod twak kod governors duto ma ok e alwora kata governors duto mane oyier e bwo riwruok mar Azimio. Ng'eni en limbe kata en romo mar ndalo ariyo madhi nyime e alwora ma Naivasha ka to gima duong' ahinya en ni romo ni geto tego riwruok mar Azimio keche e kinde mokalo kanyo wasewinjo ka
moko kuom jotelo mag Azimio temo ywak ni chalni jatend piny masani William Ruto temo donjo machiegni kendo otemo ywayo kata sero jotelo kata governors mag Azimio. Koro gitemo na keto kenge mano to girido kendo giketo motegno Azimio mondo chung motegno mondo ne kaka bro kedo kod neno kaka sirikal tiyo. Ng'eno diche manyoro nyowa yudo kanyo ka Odinga kod Kalonzo kaachiel kod Karua gitemo ywak ni gima dhi nyime sani ok en mana ma gipoya ahinya kaluwore kod ni kama tima od bura mochung' ni chike dhi nyime kod dayo kata nono ji wach mar commissioner 4 mano kwedo duoko mar jatend piny Kenya. Koro gitemo wacho ni kaka riwruok mar Azimio mano gima gibiyie ng'eni nyogo wacho mang'eny ahinya to gima wang'eyo ni kinde mokalo bende jotelo mag Azimio ne giramo ni gima gibiro timo gie sani en ni gibiro keto ten piny mar Kenya Kwanza kata mar UDA e koke mondo neno otiyo kendo gichopo singo mar jopiny. Koro wan ka gima wang'eyo ni bang'e ka ngiso tieko romo mar gima bende pok wadonjo iye kanyo to gibiro yudo thuolo mar twak kodwa mondo gipim to odiochieng' mokwongo ma kawuono ni gitieko kata giwacho ang'owa ma jopiny biro winjo. Ng'eni wasaneno ka nitie luoro ni samoro gwenge ma Azimio nyicha ni ekonombi mapek dipoka ibro ywayo machiegni kendo tiyo gi sirikal wik mokalo kata wigi nicho neno ka jotend migepe mano Musalia Mudavadi nobedo kod romo kod moko kuom jotelo moyier ma ok imbo ma Kenya gino ma bende moko kuom jotelo mag Azimio buogogi kendo koro chuno nyaka koro gibed mapiyo gine kaka ginyalo ritre kendo giteg mbi margi ahinya to gwenge magine kod mbi mapek. Koro pod wan ka romo ne pod dhi nyime nyaka odiochieng' makiny ka gichieko to gibo miwa ler to giwacho ang'owa. Ng'eni en romo oyuoro kata moluongo jotelo duto mag Azimio manoyier mag governors manoyier e bwo Azimio kumoting'o DPK aneno ka gavana ma Trans Nzoia mano George Natembeya, wan ka kod gavana mo Mombasa, wan ka kod governors duto moyier e bwo Azimio makoro sani pod wach kod Odinga kaachiel kod Martha Karua kod Kalonzo Musyoka ma bende duto osebedo ka rakre kod piny owacho mar Ruto ka gitemo se kuom moko kuom gigo ma otimo ka wacho ni gin koluor ahinya ni kako kete koke to piny Kenya ok dok e telo mo osekalo higni moko 20 kata 15 mokalo ahinya mano ma Odinga luongo kaka loch mar nyayo. Kamano to aduoki studio where amia nena thuolo Milton Ochinja Kablak mondo dhi nyime ka an Eric Owenga. Erokamano inya Eric Owenga kuom report ma jaber ma kamano. Ramogi mano ne en report ewi romo ma ogai mar ODM Raila Odinga oromo godo gi governors mag Azimio e gwenge ma Naivasha e county ma Nakuru. Wabro medo choko ni mathoth kendo wabro kelo ni mathoth weche manyien mag saa 10 kaachiel gi saa 1 mar odhiambo. Gie kinde ni adwa ni mondo wakaw yweyo matin to kapok wakaw ka waduogo wabro nyisi kaka jatatije kambi ma Safaricom Peter Ndegwa oyier mar tayo kamati mabiro kedo gi oro kama erino yiere romo manochwoe kom kod jalup jatend piny Kenya Migosi Rigathi Gachagua. Wasoma ne ote mokariyo ma bende osebiro nwaka. Ng'ato wacho nang'o matek gi Ramogi machakre nyoro ondiko mana ni service not available. Mano Mama Mary Kanisiaya. Mama Mary gimomiyo service nyalo beto not available en ni samoro wicho wil gi chulo dekoda nikech nitie ote mathoth moasiaya ka to ginyisowa ni giwinjowa maber. Inyalo ng'iyo dekoda samoro en gi fault kata samoro pok ochule. Kaeto Milton nani ni maber kikelo no weche manyien kendo Ramogi TV ler adundo kawuok Asembo ni Siaya kendo giwinjowa maber. An Polo Kuto mar Karombe School achwalo ne nyika thin Karombe School hayo maber e piny magitimo juma manyien. Ramogi kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Oruwo daminga loyo yier rombo gi ng'eny.
Jumbe oselokore dweche bende koro lokore higa. Tipo mari miero mar Ramogi TV dhialo higa achiel mar mimor kod lendo makare. Nikech mor marwa kodi kaka janeno marwa, Ramogi TV biro bago budho mara tipo e boma ma Kisumu. Tarik 2 dwe mar 12. Wabiro bedo gi jothumbe marauma e piny Luo ka wamiel kendo wagoyonu erokamano. Ka diher bedo kodwa e chenro ni kaka sponsor, tudri kodwa e namba ni 075-414-032 kata ornwa email e ramogisales@royalmedia.co.ke. Uduto orwaku. Ramogi TV en odwa. It's the World Cup season. This is your moment to win big. Bet on World Cup games on shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Place your bets on the World Cup matches and enjoy 200 shillings free bet with shabiki.com. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Tarehe 26 na tarehe 27 Kasarani Stadium. Fanya njia zote tukutane Kasarani. Who is Diana? I'm the firstborn in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development. Hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. Phase 1. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo janeno. Jatatije kambi ma Safaricom Peter Ndegwa oyier matayo kamati makende mar rango weche mag oro e pacho ka. E romo mar walo kamati madhi rango weche mag oro, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho ni kamati no nigi tich mar choko mwandu kod omenda mitiyo godo e gawo midhiero mag oro. Omedo kwayo jo Kenya mondo konye chwalo kony mar omenda e lai ma ibiro gol godo joma yudo osara. Bende okwayo chwal mondo mi ochwal bath osachgi ne konyo weche mag oro. The National Steering Committee on Drought Response that we are inaugurating today will, among other things, establish a private-led National Drought Mitigation Appeal Fund and mobilize resources to alleviate the impact of drought ravaging parts of this country. The President has established a steering committee to provide a framework for mobilization of additional resources following increased public interest in scaling up of drought response to meet the needs of fellow citizens affected by the drought. We know that there is no single entity, whether in government, NGO, or in the private sector, that can tackle this alone. It requires the partnership and collaboration across all sectors. As Your Excellency, you have stated, for both short-term but also long-term interventions. Governor Matana River Dadho Godana osingo ni ikruok duto oseket makare ne romo mar counties makadho na Mchumbi matimore dwe manyien. Ikruok no gitimo mago magarita kwe kod iko kuonde dak ne welo mabiro yuore county no Matana River e romo mabiro kelo kanyakla counties go duto kendo ma ibiro yawa yanga gi jatend piny Kenya William Ruto. Counties go igeno matwa ke yore mag lombo welo. Romo no chakore tarik 7 nyaka 10 mar juma manyien. We have packaged our contents very well, and we have been lobbying
with different partners, local partners, that's national, regional, and international. We have had the opportunity to be invited in so many international conferences. We want to take this early opportunity to assure Kenyans and the people in the diaspora that the county is well set and prepared to host this event, so they should come in large numbers and enjoy all the services that are being offered and the hospitality that is there. Of essence is for me to call on to partners to come and work with us and invest with us. Financial institutions, there's a lot of opportunities in micro, small, and medium enterprises for you to work with our cooperatives and other institutions that we have formed to get our people forward to be part and celebrating with the rest of the country as Kenyans. Kambi mochung'ne keyo pi e boma ma Thika osechako chenro mar gedo mabiro kawo omenda maromo bilion 11 mabiro neno ka gichopo kare chenrogi ma keyo pi ne oganda modak e bomano duto kuom higni 20 mabiro. Chenrono mosir kod omenda mar Danisa Sustainable Infrastructure gie sani nitiere kidieny mar goro ka igeno ni obiro medo kwan mar pi kata rang'iny mar pi maromo lita milion 36 kotieke. Kanolose kinde yao chenro no ayanga, Director mar Thiwasco Midusa Moses Kinya oyango ni jochenro no biro nywando gero mar dag pi mabende biro kao kendo konyo pi kao pi kowuok e aora machania to kod moro e boma ma Thika. The progress of the project is moving on well. We have consultants here with us who are doing the designs for the project. And I can assure Thika residents that the whole government, together with Daninda and the Thika Water, we are ready and up and willing that the project will be implemented. We hope that the project will be implemented within this midterm plan period up to 2027, so that the residents of this area and Githunguri should be able to get sustainable water supply. And also we shall have storage tanks that will have about 55,000 meter cubed a day storage within various locations within Thika. In addition, there will be the network, the water network, to cover most of the areas, the distribution. And also we shall have on the sanitation side 3 sewage plants. Manakamano achaka yudo ote moko mawacho ni Siaya Ramogi ok ler ahinya chakre nyoro nyaka Mbita. Midusa ma osewinjo mano kendo giloso kachopo dhiambo wabro bedo kare kodu. Kao kamano achope giko mar weche manyien mag Migago. Abro tudora kodu kendo koromo saa 10 kawang'o romo saa 10 seche mabro kelo ni weche manyien makagi kacha. Kao kamano to bang' thuolo machuok ahinya kinyalo neno bathe komachielo koja chande James Opondo japicha oikore makare mar kelo ni chenro mar kuku World Cup. Inyalo paro tuke manyogo nyoro timbe mag Afrika pod ni okotimo maber ahinya, to magi duto japicha biro lero ni owacho ni en wuodu yoma, obiro nyiso ni to chal nade. Kao kamano to riti masani wachakwa tudre bang'e. Nyinga Milton Ochieng' Awuor.